Machiegni kendo nyakoro mga jong'wan tie kidiny mar ariyo mar chenro mar amany piny nanyisi ni wadhi goyo mbaka odhiambo ma kawuono gi wendowa mabende osechopo e studio kae e yo makare. Adhi miye thuolo mondo mi omosa man Peterlis Ogendo mabende tiyo e riwruogno mar Widows Empowerment Program kama bende gesire mond liete mang'iyo yore ma ginyalo jolo gi godo kendo bero ngimagi pile ka pile kuro gwengewa. Machiegni ahinya Peterlis e chenro mar amany piny. Erokamano Lydia. Kongo goero kamano kuom rwako Ramogi kawuono mondo waler ne jopiny gik ma watimo. Upongi nyinga mana kikwacho en Peterlis Ogendo, an achiel kuom jokanyo mantiere e riwruok mar Widows Empowerment Program majolo mond liete. Ka utime ang'o, nyiswa ni to kar Widows Empowerment Program ni mage chenro ma ugin machal kod mage? Mokwongo kapok achope gima watimo, Widows Empowerment Program en program manochako higni karibu 3 mokalo. Ne ochake gi jagoro ma ongirore Dr. Raymond Omolo. Ne wachake ka waneno ni mondo wakony mond liete kaluwore gi midhiero mang'eny magikale kata magikale odiochieng' kodiochieng'. Romo gi mond liete ne waneno ni mondo wakony mond liete through Widows Empowerment Program. Ne waloso kodgi to wawuoyo kodgi to ne gichako gik miluongo ni groups, gin widow groups. Koro waromo kod joma nie group, e group kanyo mobedo registered yot kabisa mar konyo joma nie group moingo konyo ng'at achiel. Koro sama giriwore e group to waromo kodgi to wago kodgi mbaka, wapuonjogi yore mag tiyo gi pesa, wapuonjogi yore mag dak, wapuonjogi kendo wamiyogi pesa, like wajologi e yore mag miyogi omenda makonyogi e yoregi mag table banking. Mana achiel kuom gima wasebedo kwatimo. Mar ariyo, samoro gi mond lietegi waja yudoga weche mawuok mopogre opogre. Iyudo ka nitiere samoro chiliel moro manigi issue mar ot. Tiyudo ka samoro onyalo kwayo ni odak kamarach, group nyalo kwayo ni sa gin gi jabuchgi moro maonge ot completely to odak kamarach kabisa. And kapok wadhiga mbele mwageroga ot, to wajadhiga mondo wane ka adier odno entiere koso onge gi statement tiere. Kwa yudoga norach ahinya washaga gi jatendwa ma en Raymond Omolo, then ojamiwaga thuolo mar endelea mondo wagerga udi go eko. To kanyo kendo weche mag school fees en achiel kuom gik mwasebedo be kwatimo kwa konyo godo mond lietegi. Yudo ni most of them ok nyal chuloga school fees ne nyithindgi kata nyikwagi. Nitiere mond liete moko ma iyudo ka owege gi nyikwayo and gin very aged kabisa. And samoro yudo kata pesa magichamo, yudo pesa mar school fees tigini some gimoro amora. Koro korka kono wasechulo school fees ne nyithindo mang'eny kabisa mawuok e grube mag mond lietegi eki. Moro kendo wasebedo kwatimo, wasebedo kwamiyoga mond lietegi e grubego, wamiyo gik moko kaka kombe, kaka tents, kaka catering equipments mondo konygi, nikech wayudo samoro group ginyiso ni gitimo catering e gwenge ma samoro wadhiega. Yudo ka samoro giwacho ni gin kaka group mar mond liete gija timoga catering. Sama gitimo catering to gilak equipments mag catering. Koro wasebedo kwajologa korka tents, wasebedo kwajologa korka kombe, korka utensils, at least mondo konygi mondo giyud yot sama gitimo gine mag catering. Sama gitimo mano to konyogi giyudo pesa, to pesa magiyudo ni duogo e group kendo duogo mana e group ma gikete table banking activities. Koro samoro giholo, sama giholo to gitimogo dwachgi magidwaro mondo gikonyre godo. Nyaka sani untiere grube adi? Grube mwaseradogo nyaka sani waserado gi grube ma oingo 200. And group ka group iyudo ka oting'o ji samoro maromo ji 70, moko ji 100, moko ji 250. Koro iyudo ka waserado gi mond liete mang'eny kabisa. And samoro mokodgi ewie kanyo wayudo
weche mang'eny kendo ineno ni kuom adier ma Nyasaye kiwuotho kuom mon lietegi gikale gik mang'eny kabisa. And mano miyo samoro aparo na gimomiyo Nyasaye kata Muma ineno kuwuoyoga kuom mon liete mang'eny kabisa kod nyithi kiye mondo oritgi kendo mondo pargi. To mano mineno ka PS Raymond, Dr. Raymond Omolo nochako initiative ni mondo kony kendo mondo par mon liete. Yeah. Grubegi gintiere counties mage to ere kaka udhi muyier group mudwa tiyo godo. Ng'ato samoro penjore ni embe en chiliel kumoro to pok uchopo ire. Ere kaka identify kata uyiero grube mutiyo godo gine counties mage. Okay, nyaka sani kuom grube mosarado go moingo 200 gi grubegi gintiere all over all the counties mantiere moso Kaluoka waserado grube temani counties Kisumu waserado kodgi mantie Siaya. Mana counties makaluoka ende. No, wasedhi overboard wasekalo nyaka Kaluo, waseromo gi mon liete Bungoma, mano ok en Kaluo, waserado gi mon liete Kisii, mano be ok en Kaluo. To wadwaro ni mondo wadhi warado kod mon liete, mon liete gi te gikale changamoto achiel. Obed mantiere Kaluo gi maonge Kaluo. Tiwacho ga samoro ni charity begins at home. Koro miyo Dr. Raymond Omolo noneno ni githuolo ni mondo no ochak jolo mon liete sana mane nitie Kaluo. Emiyo gisani waserado gi mon liete grube waserado go te wuok Siaya, nitie mantie wuok Homa Bay, nitiere mawuok Migori, nitiere mawuok Kisumu. Koro nyagi kuongi los group magi donje ko kunyalo konyogi. Mana kaka nawacho mokwongo, konyo ng'at achiel samoro nyalo bedo matek. And sama giloso group to gine riwruok achiel bedo mayot nikech sama wayudo gimoro to wamiyo gi pesa mar table banking gikonyore godo seche ma giholore pesani. Samoro ng'eni most of mon liete mineno ni e gwenge yudo ka samoro ohala ma gitimo gin ohala matindo. Samoro moro nitie maloko omena, moro nitie matima uso alot, samoro kata pesa kata siling 2,000 mondo dhi owar go omena mondo usi, mouso matindo monyalo duoko monyalo tiyogo e yorege mag ot be otiyogo. Koro mano miyo waneno ni mondo wadhiyo warom gi grube moloyo rado gi individual. Yeah. Seche muwuotho ko udhi e kor gwenge, kit weche mage muromo godo kaka jok makonyogi? Sama wuotho e kor gwenge waserado gi weche mang'eny kendo gin weche ma samoro moko wayudo ka tek kabisa. Mon liete kaka awacho mokwongo gikale midhiero mang'eny kabisa. Nitiere mimayo lo, iyudo ka sama jaduong' ne nosetho, nosenindo, Nyasaye nosekaw, tiyudo ka jodala gigo, wetegi jaduong' ne wuon pare manosenindo, iyudo ka koro dwa mailo, dwa noriembe kanyo. Magi gin gik moko ma gisane piny masane ok onego bed ni timore. Iyudo ka gineno, jomoko nitie maneno ni koro ng'ama nomiyi nitie ka, ne koro sani onge. Koro gineno mondo giriembi gikaw lobno ero. Mago cases mwayudo mang'eny kabisa, cases mag lope ma imayo mon liete kendo gisano misando godo gi kaochege, kayuochege. Yeah. Ere kaka konyogi kudo ka imayo matulu? Korka wach mar lo, nikech lo ing'ene na very sensitive issue ma samoro ok onyalo yudo konyruok ma instant, but program wa mar Widows Empowerment Program wantiere gi lawyer ma offer pro bono services ne mon lietego. Wantiere gi lawyer Joshua Nyamori ma nose offer kendo nose yien wasewinjore kode mondo ong'e kaka onyalo konyo mon lietegi e yudo lopegi bak. Nitiere ma waseduoko ne, nitie ma noseduok ne lo, nitie miyo moro Homa Bay ne omalo but noseduok ne lo. Yeah. Sani kung'iyo to ere kuma koro pachu ng'eyo? Ere giluongo ni ageta kata goals mago? Chal nade? Okay. Wan kaka Widows Empowerment Program wadwaro gimaduong' kabisa, wadwaro duoko geno ne mon liete. Mon liete mang'eny ma samoro osechopo kamoro ma giparo kendo gineno ni koro piny ogik kodgi. Gineno ka ji teo jwang'ogi. Gimaduong' wadwaro duoko negi geno. Wang'iso ni ngima pod nitiere. Tok tho joheragi ngima pod nitiere. Nyithindo nego dhi skul.
gin bende gin gi daily lives magidak. Onego ng'e wang'eyo kaka wanyalo jologi, wanyalo konyogi mondo gitim gik ma ginyalo timo maber manyalo miyo maisha gi medo bedo maber. Wadwaro mondo improve lives gi. Mano momiyo seche ma kata wach mar ot bedo, iyudo ka ng'ato ngene kodak oyudo bedo ka onge ot ten chiliel kaka moro nenche wagero ne ot Awendo last week but one Awendo Migori. Iyudo ka iluongo ni Mama Rose Obuya. Mama Rose Obuya ot manodake ne ot noselwar te. En gi nyithindo 5. Nyithindo gi nitie madhi skul. Ing'eni nyithindo gi bedo kata gi wich kuot kata mar kelo siepegi mondo olemgi kata dala nikech gi onge ot. Nyithindo kata nafas mar somo ot ei ot ok gisom kata ot nikech ot rach ma kaponi koth chwe bro affect gi, samoro gi onge taya. Koro iyudo ka moro ne Nathiro Subuya moro ni e form 3 nyocha nyisowa ni en otieko somo, timo gimoro amora e skul nikech ong'eni kodhi ot to temo mana modhi mana kar nindo kendo nindo no to lewo en kama nindo to lewo mani koth kik chwe nikech koth kochwe to gigi kethore, ok ginind maber. Koro gimoro kaka ina ng'eni kwa temo kaka Dr. Raymond Omolo temo mogero ne ot. Samoger ne ot maber, koro nyithindo iyudo kata ka koro bedo gi mor, iyudo kata ka min gi bedo gi mor, somo go sabe koro dhi maber nikech koro en gi nafas mar kata biro mabed mosom dala ka. Nitiere mosemiyo solar system moketnegi motudnegi taya to sino imiyo gi nyaka tangi mar pi. Seche motimnegi magi te ngima gi medore to kata masomo mag nyithindogi ke nitiere ot onyalo somo mayot. Yeah. Ere kuma sirikal donje koso gino tie mana kendo be dipo notiyo gi sirikal kaunti kare roge moko lerno ane kanyo. Okay, mana kaka nawacho mokwongo, Widows Empowerment Program ochakore higni 3 mokalo. To ng'ama ochake en Dr. Raymond Omolo. To Dr. Raymond Omolo ng'eni en PS mar Interior. To kane odonjo ofis to noneno ni mondo duok lwedo, ong'e kaka onyalo konyo jopiny, ong'e kaka onyalo konyo jogweng'gi. Emiyo kong'eyo to wuogo oneno ni joma ne piny mogik, joma piny odong' ne piny nosedong' godo gin mond liete. Kaluwore gik magikale, Raymond Omolo neno ni mondo chaki gi wach mond liete gi jologi. Koro gik mwasebedo kwa timo te en support mar Dr. Raymond Omolo. Yeah. Koro en chenro mar Dr. Raymond Omolo, ok en mar sirikal. Ok en mar sirikal, en mar Dr. Raymond Omolo. En mosebedo kokonyowa kendo ko support activities mineno watimogo te. Kata nitiere activity mar German program madhi mbele Tom Mboya University. Nitiere nyithindo malawo 1,000 ma ne wakawo kuom these groups mag widows ma most of them gin orphans. Ne wagologi e grube manwaromogogi. German program ni inyalo paro gimoro higa mokalo president kano dhi Germany ne giromo magiwuoyo gi chancellor ma Germany, then president noyudo tije oko ma inyalo tim Germany. Ting'ene gima shida mantiere kae en language barrier. Koro language barrier ni ema Dr. Raymond Omolo noneno ni nafas mar tije ma oko ka kik ba jodalawa, kik ba onagi. O set negi school mantin to Tom Mboya University Homa Bay ma nyithindo gi some nwa wuotho ma mon liete gi nomiwa nyithindegi. Nyithindo malawo 1,000 manitiere Homa Bay. Gisama wuoyo kodini gitimo penj gi mogik in the next 2 weeks to gitieko. Everything I think has been processed and very soon Dr. Raymond Omolo hopefully give the president bro flag off jogoeko kadhi Germany. Nyithindo 1,000. Yeah, gin 1,000 mane wakaw. Yes. Ng'ato penjore kani to samoro nitiere chiliel moro manaweka bere. Kato bende nitiere ng'ato ma adiri en gi wuon dala to ok ginyal. Kuondego munya donjo. Okay. Kaluwore gi nying mar program wa gi sani wasebedo ngene sama in ng'at achiel kata samoro paro kaka itim gimoro samoro nyalo bedo matek. Mond liete mineno gi
iyudo ka en kende. Samoro en kende mana gi nyithindo ma samoro en go moko gin even below 10 years, moko nyalo gogo kata mbaka. Ng'at ma samoro be wang'eyo nitie situations mag jomoko samoro entiere marach kabisa, to samoro entiere gi wuon pare to gin marach kabisa. Situations ainago nitiere moko ma wasekonyo, but ok konygi kaka riwruok mar Widows Empowerment Program. Yeah. Tiere bende iwacho ga ni sama isiro nyithindo manyiri ne jomoko wacho ni samoro isiro nyithindo manyiri makoro onge nyithindo ma yawuoyi ma gidhi giromogo, iyudo ka koro gidong' kendgi, gin too powerful. Iyudo ka boy child odong' kacha ka koth ogoye matin. Seche momiyo mine sir kama, nitiere bende chuo liete. Pachu paro nade kodgi nikech gin bende giwacho ni samoro gidong' marach mana ka mon liete nitiere marach. Bende nitiere chenro ma un go mar dewo boy child ka? Okay. Ing'eyo kaduoki mana chien e muma. Ine muma nitie gimomiyo ne wacho ni mondo opar mond liete. Generally joma miyo okawga ni gin ga joma nyap. Emomiyo samoro kata ka nitie lweny, joma chuo ikwanoga mana nyithindo gi mon ema tho, ema samoro onge kama ginyalo ninde, onge kama ginyalo dak. Joma chuo ineno ka ok kwan-ga. Ng'adi chuo iyudo ka samoro en gi samoro nyalo bedo chuor liel to nokendo mon adek. Chiege achiel osetho. Gine ng'a miyo negi dichuo achiel to en gi e dala kanyo. Sama dichuo no tho tiyudo ka odong' kende. Afu joma chuo iyudo ka most of them dong samoro nitie mine bende mine ma kata nitiere to ok giket ga very open. Onyalo bedo samoro gi ng'ate moro, yore moro samoro nitiere ma jalime tino ka ok ohangore ni mano chuore. In most cases iyudo ka ng'ama dichuo kaponi jaode noweye, Nyasaye okawo jaode. To ok ibineno ka samoro dhi higni mang'eny kabisa iyudo kochako yudo moro kendo. Nyiso ni osewuok kende wach chuor liel cha, nikech pod en gi ng'etne moro kendo machako pod gimedo gisudo, gimedo sumo paro kamoro achiel. To mostly joma mine gimoro aina no tek. Sana African culture waka, joma mine go kodong' kendgi ni chuogi nosetho, tiyudo kodong' mana kende kamano. Ok onyalo omo dichuo moro ni koro en go e dala kanyo mochako wacho ni chuore. Bedo matek kabisa. Seche mutimo chenro ma kamagi, samoro ujarom gi midhiero kata challenges. Nyiswa ni to bende nitie midhiero muromo ng'ato ka uromo godo to gin mage gine ka? Okay, chenro mosebedo kwa timo ni midhiero mantiere maduong' kabisa en ni mon liete ng'eny. To kendo ne wagalo ni mon liete man gi group stain. To wayudo ka mon liete nitiere nochako loso grube mag mon liete. Nitie moro no wayudo manoloso group mar mon liete 1999. Moro noloso na 2003. Nikech iyudo sama gidong' kendgi to piny owegi kendgi. Onge ng'ada wuoyo kodgi. Koro giriwre kendgi. Sama giriwre kendgi to giwacho ni wan koro is like wan ojwang'wa nikech osewito chuowa. To giloso group. Koro grube gi iyudo ka ng'eny kabisa. And gigonwa simu idwarowa kamoro amora. Iyudo ka samoro wabet Migori, iyudo ka josian kocha bro timo nade. Koro mano mi achiel kuom midhiero mantiere ni mon liete mang'eny gi romo kodgi nyalo bedo challenge mondo warom kodgi samoro te. Programs watimo gi mane weekend sama wayudo thuolo mar timo nade, mar romo kodgi. Sama bet wayueyo matin ema wayudo nafas mar romo kodgi. Koro seche go ok wanyalo romo kodgi te, to wantie kaka wapango gi ma be ok odwa ni wanyore ahinya. An anyisi na jakano jakolwa andok samoro daher kolwa ahinya kabisa. Nikech kolwa kanyo be nitie mon liete. But katimo kamano to ok dadhi chenro ne ok dadhi maber. Ok dwa tim justice ne chiliel moro manitiere Homa Bay, moro manitiere Suna, Migori, kata moro manitiere kata Nyadorera, Siaya. Gimbe gidwaro mondo wang'e kaka wanyalo chopo kuomgi. Iparo nade chenro ma kama bende nitiere thuolo minya nywande obed achiel kuom chenro mag piny owacho? Kaluwore ni sani koro Daktari Raymond Omolo
entiere migaono mar rango weche mag arita ma iye nyiso ni en sirikal. Bende nitiere thuolo mar mondo mi inyal kaw chenro ma kamae tikete e sirikal koro bedo chenro mochuno mondo miyo kamiyo ma samoro jaode otho nikech kiny samoro daktari onge komno to chuo gi mon dhano dhi mbele ka tho pile ka pile dhi bedo nade? Okay, mano gimi wacho no Lydia en gima osebede pachwa ne kaponi sirikal kokalo kata through parliament nyalo enact malos migao madil gi mon liete mang'iyo kaka nyalo konyo mon liete nikech mon liete ni matek kabisa mano kotimore gimoro aina wambe wasebedo kwa lamo kendo wasebedo kwa gombo mondo chieng' moro achiel samoro kech ok ong'ere onge ng'a bro dak e piny nyaka chieng' but kolos migao moro manyalo chung' mondo ng'e kaka ng'iyo weche mag mon liete nitiere moro kae nitiere Inua Jamii nitie mar jomadongo afu nitiere mar nyithi kiye mineno kimiyo gi pesa and most nyithi kiye gi wayudo ga ka in most cases mon liete moradogo yudo ka jaduong' osetho en gi nyathi kich and pesa ma samoro ma sirikal miyo gi dwe ka dwe cha en to kata for nyathi kich cha but gimbe samoro pod gidong' mana gi challenges gi moko an gima nyalo kwayo ni mondo ji wariwre uru kamoro achiel wariwru lwedo to wang'iuru kaka wanyalo konyo mon liete sana sana e midhiero mo nitie gik moko minyalo geng'o nitiere gik moko ma ok onego bed ni wayie timore e gweng' gik moko miyudo ka ng'ato nitiere chiliel nitiere kanyo tiyudo kimailo nikech en chiliel iyudo kiriembe nikech en chiliel ok en gima ber koro nitie moko ma kata wambe ka wantie kata e gweng' kata kuonde ma wantiere ok onego bed ni wayie mondo timre samoro nitiere okenge mokaw adier mar chiwo omenda kendo chiwo kony samoro chiwo kony ne ng'ama pod luongo ni mental wellness tie kaka pache pod ok ni kare ahinya nyaka ne wuon par gi weye bende nitie chenro ma untiere go mar twak kodgi samoro itimo negi counseling kata iwuoyo kodgi manyo yore minyal konygo pachgi mondo namba achiel giyie ni gisedong' kaka gidong' no namba ariyo kata koro inyawe ne ng'ato menda to kata igare no e ot odhi odere e odno kaluwore gi pek ma intiere go bende ung'iyo kon nyachiel kon moting'o wechego mag berruok mar paro margi. Lydia kinyalo paro seche ma achako awachna achiel kuom gik ma riwruok mar mon liete Widows Empowerment Program timo kopogore gi miyo gi omenda achiel kuom gin twak nawacho ni wapuonjore samo puonjore nawacho ni wapuonjore nyaka yore mag dak nikech mon liete gi sama gin kendgi gini sama in kendi nya bedo gi paro moro matin koro wasebedo kwa jiwogi mondo gibede e riwruok sama gin e riwruok to ginyago go mbaka sama igo mbaka tiyudo ka koro paro ka ma samoro ng'ato debed godo yudo ka timre nade nitiere kaka gimbe gi cancel each other wasetimo counseling services ne mon liete wasetimo Siaya nitiere program man wasetimo chieng' moro mane wawacho waromo gi mon liete ma Siaya ne waseromo kodgi ma chieng'no gima ne timo ne en mana puonjruok wasetimo miluongo ni medical camp ma wasetimo ne mon liete Kisumu Homa Bay medical camp ni iyudo ka samoro ado kodgi no nikech moko nigi tuoche mopogore opogore tuoche mag pressure nitie joma nigi tuoche mopogore opogore koro samoro timo medical camp ni seche go eko wa register gi mokwongo e wach mar SHA and ne pok awacho mano wase register quite a number of them e wach mar SHA nikech iyudo ka chiliel samoro ok doyud samoro ka wiye wil ma samoro ok odhi kata ok obedo gi ng'eyo mar kawo okumba mar thieth mar SHA to samoro midhiero mar tuo kochopone tiyudo ka kanyo machoponi korang'o dwa uso kata dhiang' moro modongo iyudo ka samoro lope moro matin dwa mondo thiedhrego to nitiere okumba ma sirikal okelo kae mar SHA mano wasebedo kwa timo negi seche motimo medical camp ng'imiyogi wasogi e SHA ni seche go eko be wapuonjogi wang'isogi kaka ginyalo dak wawuoyo kodgi mondo gibed thuolo ne gin owuon gibed thuolo ne giwuoge paro moko mang'eny ma samoro nyalo miyo timo nade gibedo seche go bende wasebedo kwa keto puonj mar weche mag Nyasaye nikech Nyasaye ma miyo wa ngima and through Nyasaye
wang'eyo ni gimoro amora nyalo dhi maber. Koro mano one of the key things mosebedo kwa timo. Ulamo negi. Walemo kendo ok wanya chako wa gigo kapok walemo. Gimoro amora mwatimo waketo ga Nyasaye mbele. Yeah. Ntiere jogi odak e kind oganda to oganda samoro nitie kaka ing'ii. Sasa na ntiere nyuola moko ma samoro pod ntiere chike manyaka logi mond liete sama yudo ka wuon pargi nodhi to odong' kanyo ntiere bende kaka kore ng'iye gi angolo moko mopogore kaka ne ng'iye chon cha. Bende ntiere okang' mukaw mar bende keto jok magidak go kata jokanyo kata jogweng' muyudo gi kanyo mondo uwuogo mondo ne kaka wuotho kodgi gin bende koso kuse loso negi kar dak wuoyo kodgi to koro joka nyalo timo kako ohero. No, gima Adam kes achiel notimore Oyugis. Nitiere chi liel mane odene rach kabisa. To yudo kane I personally was there kane yudo chako loso ot. Tudo ka anyuola moko ne obiro tamore. Ok gedne mamano to ok gedne kanyo. Ne watemo intervene to mwaluongo jo sirikal, mwaluongo chief, area chief, mobiro, mwabet piny, mane waloso weche. To kane watieko loso wechego, ne waduogo wayie, winjruok nobedo, moger ot. To kane osetiek ger ot, ne ok wanyal wuok kaka kamano. Ne wachiwo stern warning ne members samoro mag anyuolagi, ma samoro demed chapo chilie nikech wana samoro watieko to waweka. Koro emomiyo sasa mwatimo gigi wariwore gi jo sirikal mag loj gwengegi. Nitiere chief yudo ka samoro bedo, village elders bedo, to magi ng'eni joma nitie machiegni kod joge pile. Koro wa make sure ni gibedo kanyo mondo ging'i aritagi, ging'i mondo alwora kanyo ero kik ng'ato chapgi, kik ng'ato chandgi. Moro nitiere mane ben timre marangwe ka. En chi liel ma ike oseniano kabisa. Tido ko konen maber. Nitie joma ne kawo advantage mar maye gik moko sate. Chieng' mane wagero ne ot, kwasetieko gero ot mwatimo gimoro amora en oketne nyaka tangi. Nikech nok onyal dhi mabor moom pi. Oketne tangi kanyo. Koro nyalo yudo kaka pi kata kodogine to nyaomo machiegni. Kanyo bende ne wachiwo warning mager kabisa ne kijende matindo. Nikech en kuong' maduong' kabisa. Ka chi liel ma samoro duong' kabisa mok nen, idhi itimo simu e kawo gike. Nikech ikawo advantage mar koso neno ne maber cha mondo imaye gik moko. Kata ngima jogo ok nyal dhi maber. Yeah. Koro man is one thing wa make sure ni watimoga. And wa cooperate ga gi joma nitie village elders go, joma jo kanisa mantie machiegni gi jo grube gi go. Nikech ok en ga ng'at achiel. Iyudo ka e widow group kanyo ero, nitiere jirande moro kanyo be nie group kanyo. Koro they keep on watching the widows gi, widow masamoro negi midhiera inagi. Ka nitie wach moro amora gi jagonwa ga simu. Nikech we always do follow up. Iyudo ka ok nyal kalo ga samoro wik ariyo kapok wagone ga simu. Pok wapenjo gi to dhi nade. To ging'isowa ga most cases gimoro amora dhi maber. Yeah. Ntiere sigana ma samoro watimo iyudo ka iwacho kanyo nitie jodong gweng', nitie ruodhi kata chiefs. Ma bende samoro keto konyo e chiwo arita na jogi. To bende nitiere sigani mosetimo miyudo ka ruoth jaduong' gweng' oriwore ga anyuola kendo koro giriwo ne chi liel ni. Bende nitiere ahinya to kuonde ma pok uchope, samoro Malindi kocha pok nuchope. Bende untie kod paro kaluwore ni Dr. Raymond Omolo nitiere sirikal mar keto chike manyalo rito mon liete Kenya mangima. Kata kopo ni nitiere chike go bende tinyalo leronwa. Gisano kanyal wacho nitiere chike moseketi mar rito mon liete e piny Kenya mangima. But nitiere fundamental rights mar ng'ato ka ng'ato. And chiliel bedo chiliel ngene samoro ok nyis bed ni en disable. Most of them idoka en gi lwete, en gi wang'e, en gi moro amora. And kaka onego mi mana luor makende kaka omi ng'at machielo cha.
kaka dimiye luor gi heshima ge sama chuore nitie, onego bed ni sama chuore onge timiye luor go eko, mondo wabed abeda joma wangwana to watim gima owinjore makare. Nikech ng'eni chi liel, kata muma nowacho ni chi liel en tong' wang' Nyasaye gi nyithi kiye. To muma dhi mbele kawacho kanyo ni koywak chi liel, koywak sana chi liel kik ywagni kabisa. Ng'ama koywakni to Nyasaye winjo ywakne kabisa direct. Pitalis, ntiere wadake tieng' ma okodewo kata pi wang' chi liel. Iyudo ka be ok chalne, be ok ochuni, kendo wacho ni gima nyalo time onge. Biparo ni ntiere dwaro mondo mi ket okenge manyalo konyo bero ngimagi, nikech sani kaka ne wawacho, awinjo kinyisa kacha ni kiny ok ong'e samo Dr. Raymond owuok e ofisno kata gik ma koro osekonyo ma en bende koro ok onyal konyo kendo. Bedo nade kae? Okang' mar monego ma ber koketo okang' mar rito mond liete. To okang' no ok kata mond liete kende, marito ji te. Mondo kik ng'ato nyori. Ng'eni tinde piny masani ji ok dag kata e gwengegi. Samoro an ang'isi na jakano, samoro aneno lo maber Rongo, tadhi Rongo kama gamba nyiewo lo tadak kanyo. Jo alwora ma kanyo ok onego mistrita nikech samoro gisefwenyo ni ma en jakano. Koro mana kaka gi statement ma wacho mokwongo cha, ji onego chiw luor ne ng'ata ng'ata. Wate waromre e mbele Nyasaye. Koro kik ng'ato mistreat ng'ato, kik ng'ato dwar timo gimoro marach kokawo misfortune mar ng'ato kotiyo godo. Ang'eyo ni un gi riwruok ma sani ungirore kendo bende utiyo gi jagoro mongirore migawo no mar arita. Kata kamano bende nitie thuolo mar riwruoge moko donjore kendo konyo mond liete. Koso gin be gichaka margi? Okay. Ng'ene ok de wachop ne ji te. Mana adier makende. To kony wan wa welcome kendo warwako kony moro amora. Ng'ata man gi kony ma samoro waseyudo kony moko. Nitiere samoro gik moko ma wasebedo kwa timo. Iyudo ka ng'ato samoro will even offer okelnu kata samoro kata pi, okelnu kata gima matin minyalo ji nyalo modho, ji nyalo kata chai samoro ka mond liete warado. Gigo te ok ochuno samoro ni Dr. Raymond Omolo manyaka tim. Wan warwako kony moro amora manyalo wuok kamoro amora. And ng'ata man gi paro be samoro mar timo gimoro aina ni orwaki, nikech wate wadwa ni mondo wabed gi piny maber, wate wadwa ni mondo wabed gi mondo wainua joma ni piny. Koro ok wanyal wacho ni wanyalo bedo selfish ahinya ni wan ema mondo watim gimoro amora. Ok en kamano. Nitie riwruoge mang'eny ma be ang'eyo ni konyo mond liete. King'iyo maber to ere kama lengo maru ntiere, iluongo ni long term goals. Ere gima ugeto? Ere ageta maru gi riwruok ma kama? Long term goals, mokwongo mana kaka nanyisi seche ka, wan wadwaro ni mondo ngima wa improve ngima mag mond liete. Mano gima duong' kabisa. Mar ariyo, wadwaro ni mondo mond liete gi gibed treated marom kaka jomoko bedo treated ka. Nyithindgi giyud nafas mar puonjo nyithindgi e skul. Kendo nyithindgi be mondo som, nikech Dr. Raymond Omolo man PS odongo kaka nathi kich, odongo gi mamagi kende. And samoro ong'eno chopo kanyo nikech Nyasaye, ochopo kanyo nikech lamo ma samoro mamagi ne lamo. And dongo gi chi liel kata dongo kaka nathi ma idongo gi mama ukende ok ng'is ni mbele gik moko biro bedo marach. Nitiere samoro jomoko ma kikonyogi kaka samoro wachulo negi school fees gi, one day we hope ni some of them biro bedo biro bedo kama Dr. Raymond Omolo nitiere. Moko be wang'eyo ni samoro biro bedo kata ker mar Kenya. Wadong' gi dakika 2 kamae.
wach ni mane mogik madier jiwo godo oganda nyato mago ma bende mond liete odak e kindgi oseno ka mond liete moko kale matek ahinya wuoye gi oganda mondo mi giwach mari mogik ka watieko. Okay, wach madawach mogik en ne mond liete Widows Empowerment Program bro medo chung kodu kendo kamora mora ma untiere joma pok wachopo kuomgi wabiro chopo kuomu wabiro ka Nyasaye mi wateko Nyasaye mi wangima kama untiere wabiro chopo kuno ero kikune ne samoro pok wabiro kuno ero wadhi kuonde moko wawuotho kamora mora and an gi geno kendo gi yie wabiro chopo kuma untiere koro walamuru lama walamne piny walamne Dr. Raymond Omolo chung moro achiel gik mosebedo kuneno katimore kuonde moko ka biro timore ne un koro bedru gi geno mond liete tuto te mantiere Kenya nikech ok wabedo restricted kende gi luo Nyanza. Dr. Raymond Omolo en jatelo mar Kenya mangima NPS Interior and otelo ne Kenya te mane miyo ka ngisi ni wasedhi nyaka overboard wasekalo nyaka boundaries mag luo Nyanza kwa dhi kuonde moko koro mane message manyalo chiwo ne mond liete duto te mantiere jomodak gi mond liete akwayo wadaguru maber kaka anyuola achiel wate wan joma ne Nyasaye ema ochweyo waduto te watreat jowetewa kaka imbe dier mondo ibed treated nikech ok ing'eyo ni tho ok en gima ing'eyo inyalo treat ng'ato marach imbe kiny samoro itho jaodi odong' kanyo koro kaka dier mondo jaodi obed treated samo dong' kionge cha e kaka mondo imbe treat joma chielogo to penjo kae ka en nyathi kich ma onge min gi machiliel mowinjo bed chiliel mondo manyanya kelo negi kony nikech konyo mond liete samoro ne onyalo yudo konyo kala kuom min gi mokonyo kaka chiliel to en baba onge mama be onge koro gidong' nyithi kiye be un gi thuolo mar konyo nyithi kiye bende ma ok nyal wase konyo nyithi kiye mang'eny actually ma onge baba to onge mama ngini samoro ado gi mond liete ka tiyudo ka moko raise issues ainago ginyisowa ni nitiere nyathi moro kamoro ma samoro yudo ka otin pod odhi skul nyaka oyud ng'ama odak godo koro yudo ko ginyisowa ni nitiere nyathi ma gidak go mane osewito baba gi mama samoro mostly nyithindogo gima chandoga en weche mag somo weche mag school fees mamano wasechulo Dr. Raymond Omolo osechulo ne nyithindo mang'eny kabisa magin total orphans kata nyithindo mantie Tomboya University nitie kweta namba magin total orphans erokamano ne kuom loso thuolo kendo ako dwaro manyo piny genowa en ni ubro chopo ne oganda mathuth ka kunyalo kendo akwayo ni hayo makare erokamano ahinya Lydia erokamano nyakwayo jong mano kanyo en Peter Liso Ginda mabende en jakanyo e riwruok mar Widows Empowerment Program mabende itao kanyo gi Dr. Raymond Omolo jagoro mongewore e migawono mar arita kabende en chenro moseneno thoro kelo nukate weche manyien kuonde ma gisebedo ka giwuothe kendo gigero ne oganda go sana mine go ma onge kod chuogi ma chuogi otho kata mondego magin mond liete gigedo negi kendo gichiwo negi konyo wacho ni piny lach kendo dwaro bende thoth pono ni nitiere kod nyalo in bende nyalo bedo thuolo mar konyo ng'ano mantie machiegni kodi anyato mond liete nyithi kiye oduoke no sa dek di chenro maro yimore rich masane nyinga Lydia Okeo.